Kwa kanyo ni od bura mogwel John Mbadi mabende en jakom komiti mar od bura marango kaka itiyo gi omenda jopiny koro seyo okang' mar jatend piny Kenya William Ruto chwalo dwaro mar loko katiba. Mbadi wacho ni kwayo makamano nyocha chwalo kokalo kuom jatend kweth od bura mathoth maok en owuon. Owacho ni okang' makamano medo kelo luoro ni jatend piny nyalo medo chwalo dwaro mamoko mag loko chike mapacho kaendi. Mbadi ne olose romo manokelo kanyakla jokombe mag komiti mopogore opogore mag od bura. Romo no dhi nyime Kisumu. The moment you encourage president world over to be initiating amendment, especially a president who has just been elected into office, then you are setting the country into a very dangerous path. At least when Uhuru initiated the process of amending the constitution was the right time, because he was just in his final days in office. But Ruto is barely 6 months in office. In fact, he's 4 months in office, isn't it? Or less.